moro wan gi ni ji mopogore opogore ma bende nodongo mana kaluwore gi sukari. Wantiere gwenge mag Sony Sugar, wantiere gi Muhoroni, wantiere counties mopogore opogore king'iyo kata mana mag Western Kenya ma bende jopith mago mag niang' osebedo ka yudo lit. Tobias owacho wach moro, Evans owacho wach moro ma dibede nyalo mulo chuny ng'ato. Kidhi kata mana supermarket sani nengo sukari omedore. To kaluwore kod pok mano mar lemo ma bende nochiw ne sukari. Sukari ma bende ioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka, gibiro in tons. Tineno kanyo ka kilo achiel idwa juogi osuru mar Sh5. Mano nyalo kelo hinyruok. Ken Evans owacho kanyo ni nitiere kaka sukari mantiere pacho ka ok rom. Kaka jatend tije e duol mar Kenya Association of Manufacturers. Ang'o nyalo tim mar increasing the production mar mondo mi jopith mag sukari kembe bende oyude kod ber moro. Sukari and adawachni a very, very important product, both to consumers and also to manufacturers. But ntie aina ariyo mar skari. Ntie skari ma wamadho e chae, watiyo ge chae, to ntie industrial sugar. Industrial sugar moro mikete e chiemo, miloso chiemo. Koro nyaka wang'e pogruok mano. 5% per 5 shillings per kg ni apani wadwa none maber tapani okete on industrial sugar. And probably the intention margi ni mondo wa encourage local production of industrial sugar. In case we have been importing a lot of industrial sugar. But kataka mano was the intention, still the capacity or the quantity mawanyalo produce may not be sufficient enough. Jok maloso confectionaries, jok maloso mkate, jok maloso soda are using industrial sugar. And that quantity ma local production may deem to want to produce oknyal romo. Kwang'io the general sugar from farm to planting sugar cane to production, the government onego concentrate sana kaka wakonyo farmers. Farmers in the industrial, in the sugar belt. One provide give farm inputs, the necessary farm inputs, manyiwa, gango. Nkech gino chako ga kocha. Ochako from the farm. Ko kwanyalo konyo our farmers in the sugar belt, then our idea of relying on our local sugar production will not work. Nyaka watem kaka wakonyo farmers in the sugar belt, both in Nyanza and the western region, and in the Tana region that there is a potential mar kelo skari. But kingio every year, that's why there is a window. Mimi waga mondo mimi businessmen or mondo import sugar. Nkech in the calendar year mar production, ntie samakoro gidu loso machine. Giloso machine masago skari koro original timo production for maybe 1 month or 2 months. So that time imio window mar importation. However, Kenya kaka johala, we have been misusing that window. Komiwa window matin to koro jidwa puko skari ka. To kata ki puko skari e Kenya ka beine podok piny. Ngeni mano koro konywa. Onego beni kata komiji window mar importing sugar sama kembe maglos skari timo repairs of their machine, then kaji o import to bech skari onego de piny. Skari